ane nyalo bet maber maloyo, so nyaka wachak dialogue kendo manyien ka waketo jogi. Okay. Yes. Kopogore go office chief, samoro nyalo bedo ni nitire kaka samoro national county governments bende gin aware of gik mutimo gieki. Ere yo ma samoro bro drogo do line in case nutiyo kod gi close mar neno ni samoro okudonjoru e gimoro mane gitimo mar mondo mi kik nen ni mano project wa macha project kia national government county government. Yeah, mano kelo challenges ahinya seche weche mag samoro kujo pigi nigi kaka pi wantiere gi pi atito pi maduong' ahinya kama singre ma wamiyo ji e ot ka ot. Tiende ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi pi dalane. Pigi ni kan wachake wan gi partnership gi NGCDF Mambita, wan gi partnership gi county government ma Homa Bay. But nyaka udro lines kutimo project no, nyaka udro lines mubed gi agreements mung'eni ng'ama timo chopo kanye, ng'ama timo ma chopo kanye. Nikech aneno ndalo moro pi moro kuny ko mang'eyo mokadwa wache yamo to ntiere kaka ne wachore ni mano pi mane okelnwa gi MCA to mano pi mar NGO. Mago bedoga. Ok ing'e ni josiasa be gin josiasa. Koro josiasa be wan okwago siasa gi project. So josiasa gi gin joma seche moko riek gi ng'eny. Koro kiyudo ko odwa kelo that kind of tension to koro kidonjri kode ahinya weyo timore nade okalo. Kech kaka koro wa launch pi maduong' kabisa to waluongo the late prime minister obiro launch no pi. Onose biro. But koro samo biro launch pi gen ka gi governor, gen ka gi senator, gen ka gi MPs mang'eny. Ing'eni it was already political. Koro kata kane dwa wache gige ni moko to gige nige miweyo kasto i launch the project to jogweng wan end result en ni jogweng yudo pi maler. Koro ng'ama olose gi ng'ama kolose no jibro lara but at the end of the day jibro ng'eyo ni ng'ama noloso pi ka en mar county biro mana dhego mbele. But most of gik mwatimo gin gik ma devolved, gin gik ma government oningo bed ni timo part of them, so sometimes okwadwa bedo loud ahinya ni wago koka ahinya gik mwasetimo. Okay, maybe some of the challenges